Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu wabedoga kod tuoche mopogore opogore thothgi wasegoye mbaka thothgi bende pok wawuoye kawuono wadwani mondo wang'e gimoro ni Anuria. Anuria ni nyalo bedo ang'o? Iluonga ni Ruth Otieno, ngima en mwandu kenda ka thuolo mar rwako daktari wa onyiswa ni nyinge ng'ato mane twako Anuria. Anuria en ang'o daktari? Nyingi nga in wuod kanye mondo modonje twako ma en Anuria odiochieng' ma kawuono. Erokamano Ruth, an nyinga Jerry Okelo, an hospital miluongo ni Medical Health Services. To anari jaringa kojwach awuok renga kamoro ni korokoro. Erokamano nyawuod korokoro mana kaka sewacheno ni Anuria. Anuria en ang'o daktari? Wasewacho tuoche mang'eny mokalo to mating'eni kendo pok awinjoga. Anuria en sana ok wanyal wacho ni en tuo, lakini wanyalo wacho ni en ranyisi kata mana gi dhongere waluonge ni symptom. Ma en ka lach ok wuoge dendi, manyiso ni kidney mari ok nyal golo lach malongo, seche moko ken kata kidney, seche moko en bladder emodinore, mangiso ni seche ma ng'ato ok nyal golo lach cha. Wang'e maber ni lach onego bed ni wuok e dend, wach lach en gima golo chilo mopogore opogore dendi, ma wuok e remo to kalo e kidney, kaso kosekalo e kidney to wuok. To chilo gi kadong, mangiso ni lach ok nyal timre nade, lach ok wuogi, to mana gima luongo ni koro ni Anuria. To lach monego bed ni wuok e dendi, wawacho ni kata mana chakre lita achiel nyaka lita 2 e odiochieng' achiel. Manyiso ni gimoro amora maduogo buo lita 1 wanyalo luongo ni oliguria. Oliguria ni en nyiso ni owuok lakini owuok matin, to Anuria ni koro ok owuok chutho. Kama oliguria teneni owuok matin. Owuok matin lakini ok owuok e kiwango monego bed ni owuok go. Ma en kaka ni wacho ni kabete kin lita 1 lita 2 odiochieng' kodiochieng' mar lach onego bed ni wuok e del. Kamano. Daktari pimo nwa kacha ni Anuria teneni ok owuogi, manyiso ni ma en ranyisi mani gimoro nyaka bedie ni rach e dendi kama omiyo lach ni ok wuogi. Aneno kikelo nwa picha moro ka picha ni ok ang'eyo ni dwani mondo mi wapuonjre godo ang'o, kata kamana ng'eyo no tenore kod Anuria ma wawuoyo odiochieng' ma kawuono, manyiso ni lach ok wuogi to lach onego bed ni wuok. Daktari machiegni ipimnwa gima diher mondo mwapuonjre kod picha wa ma picha ni en mar kidney. Koro yudo ni nitie kidney ka wan gi kidney 2 e del. Nyiroke? Nyiroke 2. Koro yudo ni achiel nitie kora kachich, to nitie moro man nitie kor kacham. To seche ma wan gi kidney ni to ogolo lach kowuok e remo, ma seche ma wan gi remo kaindi ma blue ni, ma remo ma blue ni manyiso ni en gi oxygen. Koro seche ma owuok e remo to lach no dhi golo chilo, remo no dhi golo chilo e nyarogno kaindi, to dhi luwo kamoro ni urethra. To seche moluwo kanyo to dhi donjo nyaka kamoro ni bladder. Kaso kowuok e bladder koko dhi wuok kaka lach ma kawaida. Manyiso ni seche moko lach ni nyalo bedo ni odinore kanye, odinore gi e nyarogno kaindi. Manyiso ni nyarogno ok ti e yo makare. Manyiso ni lach ok bi timre nade, ok bi wuok. Mar ariyo, onyalo bedo ni odinore gi urethra ka, otogro kaindi, manyiso ni seche ma odinore kaindi to koro lach wuok ka to ok dhi kalo, manyiso koko kalo to dhi dino nyaka koni, nyaka malo. To seche moko be nyalo dinore nyaka gi piny koni, e dag lach koni. Koro kodinore gi ka makoro ok nyal kata mana golo chieng' gimoro ni prostate gland e joma chuo, joma mene to onge go. Mani koro kodinore gi ka mano bede timo nade, dhi miyo koro lach be ok wuogi. Koro lach dhi gudore aguda ba chop nyaka malo kaindi. Koro chopo malo ka manyiso ni odhi miyo kata mana nyarogno no be koro ok dhi tiyo yo maber. Ma seche ma lach ok nyal wuok piny kanyo, mano ema waluongo ni Anuria. En lach mok wuogi, ranyisi ni gimoro racha emiluongo ni Anuria. Onyalo bedo ni omoko gi nyarogno malo, kata e hotogoro, kata e dag lach, kata niluongo mogik ni luongo na kar prostate kanyo. Erokamano ahinya. E seche ma ng'ato ok nyal golo lach daktari, gini serious machalo nade? Kok nyal golo lach, manyiso ni nitie gik madhi bedo e dendi moko onego bed ni bet, monego bed ni igolo oko. Gin chilo ma losore bang' ka gik moko oselosore dendi, kata mana metabolism osetimore. Koro chilo gi dhi dong' e dendi. To seche ma gidong' kanyo to gidhi ketho gik ma pogore opogore. Mokwongo ginyalo keto mana ketho nyarogno no, achiel kuom gi. Mar ariyo ginyalo ketho liver, chuny. Mar adek ginyalo dhi giketho adundo. Mano gik mwaluongo ni multi organ failure. Onyalo kelo gima luongo multi organ failure. Multi organ failure ni manyiso ni nyarogno ok ti maber, adundo ok ti maber, chuny be ok ti maber. To nitie kuonde mopogore opogore kata mana obwongo
nyalo miyo koro ok ti maber ma ng'ano nyalo chako oneno gike nono manyiso niya gik mantie del gi ma waluongo ni achiel kuom chilogo maluongo ni urea kata mana creatinine ka gibedo mang'eny to koro gik moko mantie dendi koro ok dhi tiyo maber ma mano kokelo ni multi-organ failure no en gima nya kowe moko ng'i maber nyalo kelo chandruok kata mana tho. Samoro ng'ato nitiere safar kata nitiere ng'ato kaka samoro ok onyal pimo ni ogolo lach marom nade odiechieng' kodiechieng'. Onego bed ni ng'ato chich tok thuolo marom nade tok odiechieng' achiel kosedhi ndalo mathoth ni nyaka bed ni lach ma ng'ato golo ga odok chien kata ok wuogi seche mosechako dok chien no bang' thuolo marom nade monego bed ni chich ni chandruok nyalo bede. Nitie jok manyalo bedo gi lach kata mana mar odiechieng' kok gidhi lakini giwinjo ka lach okasogi to gin giwuon gi chungo ma ok gidwa dhi oko matin. Mano ng'ama ong'eyo ang'eya ni lach to nitie to onyalo kodhi oko to dhi wuok. To nitie ng'ama koro yudo ni kata kotemo dhi oko to ok wuogi to ng'ani en ng'ama winjo malit niwach lach koro pong'o kata mana dag lach kanyo ero. Ng'ano be nyaka dhi osiptal niwach koro kok nyal wuok manyiso ni nitie gimodino kanyo donge. To nitie ng'ama yudo ni kendo owinjo ka rem moro nitie mamake ma komake to kata mana nyarogno kuonde ma nyarogno nitie to owinjo ka lit kabisa to king'iye maber to ebe owinjo ka nitie gik matimore dende manyiso ni chilo monego be ni wuok ka okamo del mago be yudo ni seche ma gigo makini to inyalo ng'e ni anyalo bedo gi sida moro kata mana mar nyarogno ma onego be nadhi osiptal mondo ng'iya ma ok en gima ibopuo po odiechieng' achiel ni kawuono ni koro nawuotho nane safar to tamore wuok manyiso ni nitie sida moro ma nyaka bed ni nisechako neno chakre chon. Daktari thothne ang'o ma thoro ga kelo Anuria nikech en ranyisi ka kipimo nwano en ranyisi nyaka bede ni gimoro ok timre maber samoro nyalo bedo nitiere chandruok e nyarogno momiyo nyarogno ok los lach kako winjo bed no los lach samoro loso lach maber to utogoro mar lach ka ok okala kata biro nyaka e dag lach ka debe ni ang'o manyalo thoro kelo chandruok mar Anuria. Wanyalo poge diriyo wanyalo wacho ni wan gi gik manyalo dino yo mar lach mondo lach kik kal. To wanyalo bedo gi mar ariyo mawacho ni gima nyalo ketho kata mana nyarogno mawacho ni nyarogo koro ok ti maber manyiso ni ok nyal timo nade ok nyal golo lach e yo maber. Kwachako gi gik manyalo dino to wan gi gik moluongo ni kidney stones kata mana kite manyalo losore e nyarogno kata mana kawuok e nyarogno ka dhi gi mwalo onyalo dino kata mana fudut makoro lach luwono kata mana buoye kanyo kata king'iyo kata kwang'iyo picha ka to wan gi nyalo dinore gi ka wan gi gimiluongo ni prostate kuom joma chuo wan gi gimiluongo ni prostate to prostate ni nyalo dinore nyalo bedo no kuot kata in gi kansa moro gi do science waluongo ni tumor ma nyalo timo nade dino yorni mag seche midhi layo che to koro ok wuog maber to kata mana kwang'iyo ka urethra ka be nyalo timre nade nyalo dinore seche moko nitie gimo kuot modine ka kamano to wan kata gi kidi mowuok malo ka en moluongo ni kidney stones cha otimore nade modino to stone no nyalo biro nyaka malo ka nyalo dino nyaka gi malo kaindi kamiluongo ni renal pelvis ni onyalo dino kanyo be koro mano gima mago mwaluongo mago madino to gima hinyo kidney gima dhi hinyo nyarogno mar nyarogno koro ok ti maber mago koro tuoche mag nyarogno manyalo wuok kuom tuoche mopogore opogore mamiyo timo nade mamiyo koro ok onyal golo lach e yo makare. Awinjo kimulonwa kidienje ariyo kidienje madongo ma kidienje mokwongo en chandruok manyalo bet kuom nyarogno kaka tuoche mamiyo koro nyarogno ok ti maber kata nyalo bedo ni nitie gimoro modinore e hotogoro mar lach kata e dag lach kata mana prostate kuom joma chuo kaka ni wacho cha. Awinjo kimulo gimoro ni kidney stones ma bende thoro ga dino lach ma koro miyo lach ok wuogi to nyalo dino kamoro amora. Kidney stones gin gang'o to gi yaga kanye ma ginyalo chopo e nyarogno ma chop ni koro gikelonwa chandruok mar Anuria ma bende wawuoyo odiechieng' ma kawuono. Wan gi gik monego bed ni wuok ei remo ma igolo gi lach gi kidney giwuok kuom kidney ma koro golo gi to igolo gi kaka lach. Achiel kuom gi wacho kata men creatinine another mopogore kendo wacho ni urea. To jok ma chamo chiemo manigi chumbi mang'eny to ok modh pi mang'eny
kute gine not kute but chumbi ne dhi losore kendo to nyalo loso kendo kidi manyiso ni ochalo mana gine chumbi momakore kendo koro gidhi gimakore kendo to giloso manyiso ni seche moko imodho pi mang'eny cha ichamo chumbi mang'eny gidhi makore gi gik ma kaka urea gi gik mopogore opogore ma monego beni wuok e kidney to gidhi gilosore to ka gilosore to gidhi makoro luongo ni kidney stones to kidney stone ni ema seche moko nyalo bedo maduong' onyalo bedo matin koduong' to koro dhi dino ndarano kamana dag lach no kuma koro onego beni lach kalo godo kodino kanyo koro ng'e ni lach ok bi wuok manyiso ni lach ma wuok cha bodok gimalo to dhi to dino kata mana kidney nyarogno no koro kendo bidoni ka odhi oketho nyarogno no kabisa kendo ma weche mag modho pigi nitiere ka a mana kuom ranyisi daktari ponono ni kawo chumbi tirude pi kaeto ichwako pigno ibro do ka pigja kendo bro wuok to chumbi cha bro dong kanyo ka ponono ni chumbi no ng'enye del mana kaka iwacho to ng'ato ok modh pi moromo odhi to chako chokore nyalo kelo ni chandruok wang'iye ne kidieny machielo mar prostate kaka ni wacho cha thothne ang'o matimorega e prostate kae kuom joma chuo manyalo miyo ng'ato bedo kod anuria ma wawuoyo odiochieng' ma kawuono kopogore kod kansa kod gik ma kamago. Prostate ni joma dongo seche moko yudo ni ok ochuno nyaka obed gi ni en gi cancer mar prostate lakini onyalo bedo ni gima iluongo ni benign prostate hyperplasia manyiso ni prostate ni okuta lakini ok en cancer seche moko kuot ni to odhi kuot ing'wach prostate ni be imiro ni enema okonyo lach dino lach geng'o lach gigolo lach mar joma chuo seche moko odhi kuot ni to odhi dino yor kuma lach kalo godo to seche mo dino no to lach ok bi wuok manyiso ni lach botimore nade bodok malo koro wangiso ji mang'eny ni seche ma ing'ama duong' ma isekalo kata mana igni kata mana 40 50 kanyo ber kitimo ing'iyo prostate mari idhi kata ma hospital ing'iyo ni ka kuot kata ken ochalo kaka joma mine wacho ni mondo tim cervical kata mana cervical screening kaka pap smear koro joma chuo be wangiso ni ber ka ging'iyo prostate mar giga ka iga mondo ong'eni ni to be okuot ko kamano to bo nyalo bedo ni oyudo cancer noche be yudo ni ong'eny gi cancer kuom joma chuo ma seche ma kitimo screening mari ma iga ka iga tinyalo yudo cancer no chon kapoko olandore kama opogore kendo e dendi ikasi ithiedhi yo makare ma seche modinore no ene makoro odhi dino dag lach to kodino dag lach to koro lach ok nyal wuok mangiso ni dhi bedo gi anuria kendo to kuom joma mine thothne kidney stones kachiel kod tuoche mag nyiroke nikech joma mine to ni wacho ok nyal bedo kod kamano niwach gionge prostate mano en adier adwa ni mondo miwang'e ne tuoche mathoro mako nyarogno daktari mani wacho ni bende nyalo miyo nyiroke ok los kata lach ok wuog maber tuoche gi thoro ga bedo kaka tuoche mage manyalo mako joma mine to mako joma chuo nikech mar prostate ni to mar joma chuo kende mokwongo wanyalo bedo kata mana gi gimiluongo ni acute kata mana chronic kidney failure acute kata chronic kidney failure mangiso ni seche ma wacho ni failure cha mangiso ni ok oti maber e yo monego beno tiyogo mangiso ni seche moko lach ok dhi kalo ok dhi wuok to seche moko ok wuok no idhi bedo ganuria to wanyalo bedo kata mana gi gik moko kata mana infection mar kidney seche moko infection mar kidney kata mana gimuluongo ni pyelonephritis ni yudo ni onyalo yudo kata mana kute moko modhi odonjo nyaka e kidney modhi ochando kidney kanyo makoro kidney ok nyal timo nade ok nyal tiyo maber kata mana lach modong makoro chung seche makoro ok idhi oko maber ni kodok modhi ogudore kanyo ero e kidney kanyo odhi inyo kidney no be seche moko kata kitumo kata ka ng'ato goyo maber seche moko ni nutugo seche moko kata ni accident moro omaki tigo kidney kanyo mano be nyalo inyo kidney to otimo nade oyudo failure koro mago tuoche baadhi mag tuoche manyalo miyo yudo anuria kuom tuoche mawuok e kidney anuria en ranyisi en gima nyiso ni chandruok nitiere kamoro chandruok nitiere kanye ka ng'ato ok nyal layo kata ng'ato ok nyal olo pi maber thothne ng'eny kuom joma mine koso joma chuo kata joma chuo be nitie en nus en 50-50 daktari ka ng'ato neno ranyisi mage ang'e ni bro wacho ni koko neno ko olo pi to mano entiere onyalo chichni entiere kod anuria kopogore kod mano
kapoko chopo mabora ahinya to ranyisi mag minyalo nene dendi angwa ka yueyo ka waduogo to kanye kuma dhi chako godo kikidhi mabor kikisudi Anuria e penj laktar kokalo Ramogi TV inyalo tudori kod Dr. Jerry kokalo yor SMS namba mar SMS en 2 Facebook page en penj laktar bende inyalo yudwa Ramogi TV #penj laktar kikidhi mabor kata matin kikisudi Twende vacay na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14,500. Samburu or Savo from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Nairobi staycations from 5K. Dubai and Zanzibar from $640. Mauritius, Cape Town and Egypt from $1,000. Maldives, Seychelles and Thailand from $1,200. Call 0703-254-254 for booking. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial *802# on your phone or visit www.saidika.co.ke, an initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Akipole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajamumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. Kain gyo kumba mar boda boda mari. Kata kama sira ujuki, one kodi. Kike baji goi, bang masira. Yudo kumba mar bima boda, ne boda boda ni kawuono. E nengo mo yueyo mar shillings 100 kende. D*487*4#. Mondo mi yud bima boda. Bed kod chenro mong'ith mar ohala makelo kanyakla rieko mar kwano muom midwa tiyogo. Riekni mag yudo chiro kod kaka idwa tayo ohala. Ma biro miyo iketo pachi kamoro achiel moriere kendo bomiyo ikawo kenge makare ewi ohandi. As a woman in business, let KCB fire up your female-led and made enterprise, KCB Flame. To find out more, call 0711-087-000 and visit us at any KCB branch countrywide. Kushinda kaende jackpot, sio lazima upate game zote correct. Nilipata 12 of 13. Kwa nimewin 11 out of 13. Mi nilipata game 11. Nilipata 11. Nilipata 12. Nilipata 11 out of 13. Nikapata mechi 12. Nilisikia kufurahi mpaka nikakaa chini. Nikapata 12 out of 13 prediction. Kwa 50 bob pekee, cheza kaende jackpot leo na ushinde 500,000 shillings ya wiki hii. Tuma neno KJP kwa 29063 na uenda ukajishindia nusu milioni. Hii lazima iende. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416.
Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wang'iyo Anuria ma en chandruok, en ranyisi ma lach ok wuogi. En ranyisi ni gimoro timore del kama omiyo lach ok wuogi. Daktari noleronwa kacha kidieny mokwongo ni kaber odiechieng' onego bed ni ng'ato golo e kind lita 1 kod lita 2 mar lach, nikech lach nyaka wuogi mondo gol chilo manyalo bedo e del. Chilo ma bede komedo bedo e del to nyalo kelo ne chandruok. Daktari, ranyisi mage ma ka ng'ato neno to nyalo chich ni nyaka bedie ni entiere kod chandruok? Nikech ranyisi mokwongo en ni ok igol lach, tiende nitiere gik moko motimore ka momiyo ok igol lach kaka dwarore. Ranyisi nyalo bedo mage gini? Mokwongo wacho ni Anuria en owuon en ranyisi ma nitie chandruok mopogore opogore mamiyo inyalo bedo gi ranyisi mar Anuria kata ma lach nok wuog maber. Koro kwang'iyo ranyisi to mag Anuria to wang'iyo chandruok matimre nade manyalo kelo Anuria ni. Manyiso ni wanyalo chako gi gik madino yo mar lach kata mana dag lach. Koro seche ma in gi gimoro kata mana prostate mar yo kuot to bedo maduong' ma koro dino kanyo, tiyudo ni ng'ani en ng'at ma owinjo kodwa dhi e chwo, lach okase lakini kata kotemo dhiro to ok wuogi. Manyiso ni mano ranyisi achiel manyiso ni gini nyalo bedo nodinore gi ka donge. To kidhi gi malo tiyudo ni seche moko be ok iwinj kata ka lach okasi niwach dag lach cha okotimore nade, okodinore, okopong'. Manyiso ni lach okobiro kanyo. Lakini tiwinjo ka nitie lit moro mabiro ma mano wuok kata mana din ka dag lach kata mana ndara mar lach cha odinore gi kidney stone kata mana stone cha omake. Kok kamano to kata mana nitie gimodiyo yorno manyiso ni lach ok nyal timore nade, ok nyal kalo. To seche ma mano timore tiyudo ni kanyo nyalo bedo malit, kaso be kiyudo kata mana kuma nyarogno nitie kanyo biwinjo ka koro kendo osasni kendo lit. Manyiso ni nyarogno ni ohinyore. Manyiso ni kaka oganda inyalo ng'eyo ni nyaroki nitiere gi kar kanye. Daktari nyalo pimonwa pima ni seche ma kuom ranyisi kichung' nyarogno nyalo bedo gi kar kanye. Ka nyarogno bedo gi onyalo bedo korka chich gi korka chama to obedo gi edier ich ka indi bund ich ka. Koro obedo gi oko matin. Koro seche moko winjo ka nitie lit moro manyalo biro mamaki kanyo to timre nade, onyalo dok nyaka toki. Mamano nyiso ni nyarogno nyalo bedo malit. To seche ma mano timore, lach wang'e maber ni lach en kaka acid, en sum. To seche ma okudore ma koro okudore i nyarogno cha, to onyalo timre nade, ochamo nyarogno, manyiso ni onyalo miyo nyarogno koro kethore kabisa mok nyal tiyo kendo kabisa. Mamano achiel kuomgi. To kapo ni nitie shida mar nyarogno, wachara ni mana kidney failure, manyiso ni nyarogno ok ti maber. To nitie gik ma koro lach ok wuogi, manyiso ni pi manie dendi be kudore e dendi. To seche mokudore ne to ineno ni tiendi be nyalo kuot kuonde ariyo te. To komedore to biro to kudo nyaka lwetegi. Ma seche moko kata mana wang'i be kata ka ng'ato ng'iyi to neno ka wang'i be ka be yienyo. Manyiso ni pi ogudore e dendi. Pi nie dendi. Ma seche moko kideyo kata mana kuma kuot no, tineno kodonjo iye to koduogi. Manyiso ni pi opong'. Mano achiel kuom ranyisi achiel manyiso ni ng'ani nyalo bedo gi shida mar kidney. Ma onyalo bedo kidney failure kata chronic kata acute, kokamano to nyalo bedo kata mana pyelonephritis moketho nyaka kidney. Tijo moko manyalo bedo kata mana gi heart condition, manyiso ni tuoche mag adundo ma dhi to ketho nyaka nyarogno. Niwach adundo gi nyarogno gidhi ka gima gimakore, kama achiel okethore to ketho nyawadgi. Koro yudo ni maendi be nyalo miyo ibedo kata mana gi tielo mokuot, kata mana wang'i bindo koyienyo, ma seche moko ng'ato kidhi kata idwa king'iye tino chalo ng'ama ochwe moro mok mar tuo cha. Mano ranyisi achiel manyiso ni en tuo. Manyiso ni lach ok wuoge e yo makare. Kata ka wuok to wuok matin kabisa. Mano be nyaka mano achiel kuom ranyisi manyiso ni nyalo bedo gi tuo maketho nyarogno mamiyo ibedo gi Anuria ni. Daktari, ng'ato oseneno ranyisi gi mana kaka iwinjo samoro iwachonwa samoro winjo chandruok e nyirokene, samoro winjo lach okase to ok nyal wuok, samoro bende owinjo ka lach ok okase, to en gi chandruok ok ol pi. Onego bed ni obiro ir laktar bang' thuolo marom nade? Ma be gima ng'ato onego bed ni rito adier? Mano konego bed ni rito niwach seche ma iyudo ni in gi shida mar nyarogno ok en gima inyalo weyo ni tuo godo. Kiwinjo kapo ni iwinjo ka iwinjo malit kuonde ma wachogo,
to lach okuogi mano ber kiringo hospital niwach ber king'iyo ni te ang'o mamiyo lach okuogi ka en gima inyalo yaw seche moko be chopo hospital ni tiketo ni catheter kapo ni en gima odinore iketo ni catheter to lach no wuok te dichiel manyiso ni dhi yudo relief dongi to kik warit ba nyarogno no kethre niwach seche ma nyarogno kethre koro wadhi deal gi sida ma kata mana thiedho tek manyiso ni wadhi donjo gik moko kaka dialysis kata seche moko kidney transplant jok moko nyal mago be seche moko nyalo wewa koro ber kwa wadhi hospital chon mondo ming'e ni chak nyalo bedo kanye onyalo bedo dag lach ka onyalo bedo prostate kacha onyalo bedo e otogro matero lach pincha onyalo bedo nyarogno ka koso onyalo bedo tuoche manyalo bedo e del. Daktari, seche ma ng'ato se neno ranyisi gi mobiro iri kaka daktari thothne itimo diagnosis nango kata itimo pimo nango mondo mi ibed kod adiera ni ma to chandruok en anuria to nyalo bedo gima diagnosis thoro chalo nade? Mokwongo seche ma jatuo biro hospital to nitie gima iluongo ni history taking. History taking ni en emo nyalo konyowa mondo wang'e ni wa deal gang'o. Niwach gima daktari timo ni seche moteri e test cha kata mana lab test cha to dhi mana confirm gima oparo. Mangiso ni seche ma wakawo history cha mokwongo nyaka wang'e ni gini osebudho marom nade. Ka en gima iwinjo kata wapenji kata mana lit moro mar lach kata ka lach okasi to wang'iyo ni to lach osebedo ka kasi marom nade. Mangiso ni ka lach kasi to okinyal dhi oko to wang'eyo ni odinore gi kanye. Seche ma inyisa ni lach okasi to okinyal wuok ang'e ni dinruok ni mana gi piny kaindi ma seche dag lach ka mangiso nyalo bedo kata mana prostate kata onyalo bedo kata mana tumor moro. Koro gimokwongo watimo en mani wagolo ni lach no to lach no be wadhi timo nade wadhi wapimo kaka debe ni aneno mano urinalysis. Koro gitimo urinalysis manyiso ni gidwa ng'e ni to en gi infection koso ochalo nade pH mar urine ni osebudho kanyo marom nade bimodho pi makare gi kailago. Koro odhi ng'iyo omiyo dalili mar kaka lach no kaka chal. To mar ariyo wachakwa penji ni to wang'iyo koro watimo gimoro ni general examination kata physical examination. Koro physical examination ni en ema koro wadhi ng'iyo ni to tiende ni be okuot koso kokuot. Ma kwa yudo kokuot to wang'e ni en tuo ma nyalo bedo tuo mar nyarogno. To wang'i be okuot, lwetegi bedegi be gikuot. Tiwinjo kiol, biwinjo ka seche moko winjo kata ka wira. Gika ilago miyo wang'e ni wanyalo bedo ni wadil gi tuo mar nyarogno. Koro kanya ero ma koro wachako pimo. Kwa yudo ni kapo ni en dag lache ma kata mana yo mar lache modinore, koro watimo gik moko kata mana ultrasound. Ma ultrasound ni ndimiyo wa dalili kata kwa waneno kata mana kidney stones ndi nenore. Koro mano wasetimo ultrasound, wasetimo urinalysis. Kapo ni en kidney ni kata kidney rach to wadhi mbele watimo kata mana kidney function test. Kidney function test ma wang'iyo kaka kidney tiyo. To mano en gimitimo kata mana gi remo. Wagolo remo matin tidhi tipimo ting'iyo ni to kidney ni ogolo urea gi ogolo creatinine ni maromo nade be gineyo makare. Kwa yudo ni gineyo makare to wang'e ni tich mar kidney be pod tiyo. Seche moko be onyalo yudo kata ka gik moko osekethore kabisa ma ok nyalre. Koro wadhi e thieth kalure gi gima wayudo. Ma en gimitimo ne nonro mang'eny mokalo nikech nyaka pim kata lach wuona. Nawinjo kiwacho gimoro ni nyaka pim kit lach no kaka chala kapo ni onyalo bedo kod infection. Kapo nono ni ng'ato ni winjo ka lach okase ok onyal golo obiro uketo ni catheter mondo gol lach ni okawo mondo miyo pim infection manyalo bedo lach manyalo miyo chandruok ni nyalo bedo kaka ng'onge di Dr. Jerry. Gina infection kama na kata bacterial infection. Ng'enygi gin bacterial infection ma gin kute ma seche moko nyalo nitie jomoko manyalo yudo gi kata mana cho, nitie jomoko manyalo yudo kata mana kata sexually transmitted. To gi pogore. Joma mine yudo ni sexually transmitted is rare niwach yo mar dag nyathi wuok godo gi dag lach opogore. Lakini yudo ni seche moko nyalo transmit that infection to the other side. Manyiso ni ng'enyne en bacterial infection lakini kata mana kute mopogore kata mana viral kata fungal seche moko be wanyalo yudo. pH mar lach seche mopim ni wacho kacha ni makoro tiende ni ang'o?
Mangiso ni nitie ratil monego bed wang'iyo godo lach onego bed no bedo concentrated ahinya tedo onego bed no bedo mopoto kata mapek ahinya o kata mopoto lakini nitie acidity mare mangiso ni seche moko okech concentrated ahinya okech ahinya kata seche moko yudo ni en olewo ahinya seche moko ng'at momodho pi mang'eny to yudo ni kata mana lach ne en rachar mangiso ni en very clear to seche mokech ni inyalo winjo kata inowuon seche miolo picha wacho ni lachna ni to okober ahinya nitie kaka okech en pej laktar Anuria wakaw yweyo ka waduogo tidhido kod thuolo makende mar tudori kod laktar kokalo yore mag tudruok mapile pile kidieny mari jahera mar chenro ni kik dhi mabor kik isudi ka nitiere kod penjo moro amora kotenore kod wach mar Anuria Dr. Jerry nitiere studio obro duoko gi SMS en 23600 Facebook page en pej laktar kata Ramogi TV #pej laktar kaito bang'e no bende nyalo yudo thuolo mar go simu omiyo kik isud kata matin. Mama Harriet. Mimi natumia Bolt, hakuna kingine. Bolt ni chap chap, unapuliza kidogo hivi. Mende, mbu, wote wameshakufa haraka. Bolt ndio kiboko yao. Bolt kills them fast. The only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from tropical brands. Anabiro kae nikech ninyisa na gita. Miebro wuok kaka dwaro. So you might need that big mfuko. This back to school week, you can now shop big. Naivas Kikapu Kibonge, the biggest season saving countrywide. Naivas saves you money. Chir okngur sechete. Ntie seche moko ma chir biro kuom wuoyo gi duol mamul. To seche moko chir en duol mamul mami bedo gi geno mar temo kendo kinyne. Parnia onge gima ber mabiro mayot. Gitibet kod rapim mar tembe mikale kalure gi rem maingo. Dial *811 *281# to get chir mar geno. It is even more shocking that a regime that promised to lessen the burden of the so-called hustlers, Mama Mboga, watu wa mjengo, can turn his back so soon. Riwruoga Azimio la Umoja One Kenya Alliance okwedo paro mar chik mageto medo suru e mwandu e pacho kaka luoro bende nitie ni medo suru mar modhi kidek medo pek mar uchumi e Turkana. Zile sio account utafunga kwa sababu zile account ni sadaka za watu. Doho golo chik mondo lora gulu mag benki ma itudogo jadole Zekilodero kitudegi ketho mag ohala ma ochochni mag luoko pesa. There's a challenge with the revision books because not all books have been availed in the bookshops. Jonyuol yuago nok mar gige somo kakoria uskunde e kinde ma bende skunde mane gwenge mane gioula bende pek nitiere. Machiegni kendo kidieny mogik mar penj laktar godiechieng' ma kawuono wantiere kod Dr. Jerry wang'iyo chandruok ma bende wacho ni ok en tuo en ranyisi wadendo ni Anuria. Kapono nitiere kod penjo moro amora en thuolo ni nyalo tudori kodwa e lainde mag simu ma inene TV mari nyalo tudori kodwa kokalo Facebook page nyalo tudori kodwa kokalo yore SMS to kapok wachopo kanyo daktari ne waseng'iyo ranyisi kaachiel kod gigo manyalo bedo ni kelo chandruogni. Anuria inyalo thiedhi? Anuria en gima inyalo thiedh koyud sida makele. Manyiso ni kaponi oyud ni en dinruok mar dag lach kata mana gi wach prostate
inyalo ketne ng'ato catheter tineno ka lach wuok to kokamano to imiye thieth kaluwore gi gimo yudi to kwadok malo kata mana en kidney stone aneno kigalo na picha ni wacho kacha catheter isewache mang'eny mokalo catheter ni en ang'o daktari aneno picha moro catheter ni koro en tie bag moro ma ikawo tie pipe mikawo to irwako ei dag lach kaluwore gi kuma lach wuok godo to kodonjo dag lach kanyo ero to nitie balloon moro madhi kuot manyiso ni ok odhi wuok oko to seche modonjo kanyo to lach mano kudore kano dhi wuok te to donjo kata mana kaindi koro maendi koro ma wacho ni lach to lach ni gima ber gi catheter ni koro wanyalo pimo ni to lach ni uwuok marom nade onyalo bedo no en otin ne lita 2 kokamano to onyalo bedo ni ong'eny ne lita 2 kata ko rom gi lita 2 manyiso ni onyalo monitor watimo gimiluongo ni urine input output manyiso ni wang'iyo ni igola diodichieng kata 24 hours inyalo golo urine maromo nade mano be nyalo miyo wang'e ni to sida osechopo malo kosa poko chopo malo daktari yena mondo miaka wie simu simbo luoch halo luoch penj laktar Hello, Judy. Machiegni oluoch? An gi penjo. An gi chuno na achate laktate, idhi laktate. Mano mabiro shida mane? Ilayo kate. Ok ang'eyo ka daktari winje, ok wawinjo luocha. Akwayo ni uyawnwa dhod simu. Oluoch? Ero, koro wawinji machiegni? Abajo ni shida ma adilayo kate. Nyalo bedo shida mane? Maro luoch en olopisa te. Chandogo luoch nyalo bedo ang'o nikech koro ok en Anuria? Mano wanyalo bedo gi gik mang'eny. Wanyalo wacho ni seche moko nyalo bedo gi tuo mar infection mar kidney kata mana bladder. Seche min gi infection mar bladder ni to ngene urine ochalo reflect mechanism onyalo okonyo mondo luok dag lach no koro seche molayo sach teno to nyalo bedo kata gi infection mana achiel kuom gi mar ariyo onyalo bedo gi shoot kata mana infection mar kidney ma wacho no onyalo bedo bladder kata kidney mar adek ber kong dhi opimo kata mana sukari wang'e ni sukari seche min gi tuo sukari cha iolo pi mang'eny pi bi iolo mang'eny koro skachi be ber ipimo e remo to ipimo nyaka e lach be koro mago gik monego be nong'iyo ma kaponi anyalo ng'isa luoch ni luoch mondo odhi osiptal mondo pime maber ong'i lachne to ong'i nyaka sukari kata pimo sukari bende beche ok tek ga daktari bende inyalo time kamoro amora omiyo kik irit ni dhi osiptal maduong' idhi adhiya e osiptal antiere kod simu machielo Otieno penj laktar Yes. machiegni ma Otieno kech mar Belmont. Tuni aneno kote ni aneno ko mako joma dongo aneno ka joma chakre 60 kadhi mbele ni kode kabisa ategwe mano yo minyalo geng'e go ne joma dok erokamano kuom penjono wayudo ni joma dongo joma chuo wan gi gimoro ni prostate gland prostate gland moyo wacho ni mangiso ni watangni tangono go e picha oboyude mangiso ni prostate gland ni seche moko omedore obedo maduong' to kobedo maduong' to odhi ogeng'o yo to omedore ga kuom joma dongo komedre kuom joma tindo otin ne sana be seche moko nyaka jok man nigi kata higni 30 gi ok nyal yudogo to seche momedore cha to odhi odino yo mar lach to kodino yo mar lach idhi bedo gi Anuria ma lach ok dhi wuok e yo makare nitie jok ma nyalo bedo kata mana gi partial manyiso ni owuok lakini ok owuok te tang'nwa prostate cha daktari mondo mi oganda wa ong'e ni prostate ni thothne obedo kuot kuom joma chuo kaka higni medo sudo manyalo kelo Anuria prostate ni ene mwan yude kata mana e buo dag lach kaindi ma ene mog seche moko geng'o lach mondo kik wuogi ma ng'ato ok nyal layo kende kokia ma seche midhi layo cha to odhi oyawore matin to prostate ni ene modhi timo kokuot to odhi odino ka yorni koro lach ok bi wuok maber onyalo dino chutho kata onyalo dino mana nus kata wacho ni partial seche ma ng'ato dhi layo cha to ka en nus yudo ni olayo lakini lach moko pod dhi dong' modong'gi nyalo kelo ni kata mana tuo opogore kata mana infection ima opogore to seche moko kodinore te to lach dhi dok nyaka malo koni manyiso ni odhi nyaka nyarogno to lach kodong' kaindi to seche moko wang'o kata mana
dag lach ni mangiso no dhi kelo ni kendo mana chandruok mopogore kata mana ulcers e dag lach kanyo ero mane momiyo ng'eny kuom jomadongo no jomadongo bedo gi prostate enlargement ni kaka igni medo sudo e kaka gino medo yarore medo yarore antiere kod Evans isi mu inyalo yina kaw simbe Evans kamano hello Evans penj laktar Evans hello awito Evans daktari antiere kod penjo mowuok kuom Grace kokale yore SMS Grace wacho kata nini kona shida wacho ni koolo pi to winjo lit mokalo to winjo ka lach bende ok wuog te kagima ong'uko ogolo matin to dong ogolo matin ko to dong debede ni Grace ntiere kod chandruok mane wawacho ni onyalo bedo gi infection niwach seche mo ogolo lach to winjo ka wang'e kata winjo ka lit manyiso ni yo mar lach kanyo ero ema koro timore nade ema nigi infection kata nigi ulceration moro manyiso ni koro Grace nyalo bedo ni en gi infection e dag lach ma gimoluongo ni urinary tract infection kata UTI chandruok machal gi mar Grace ni bende aneno kokale yore SMS wacho kata ni konyauru yawa an gi problem mar lach alayo matin kabisa to lach ok wuog kuoma te owuok mos debed ni an go marach de seche mowuok mos ni daktari bochopo kama koro ko wuogi koso ma na chandruok yore owuon ko medore modhi bo inyo nyaka nyarogno to nyalo medore manyiso ni onego be no dhi hospital mondo ng'iye maber kichich gi dendi to ber kidhi hospital mondo ng'i antiere kod David esimu David hello penj laktar yes andil kawuok Kisumu machiegni David apenjo ni an gi shida mar layo kochopo gotieno kochopo gotieno to layo lach makwar to layo matis kabisa kaeto kochopo godiochieng' to layo mano mol ma white to kang'eyo ni mano nyalo bedo problem mane Ero kama nenya David chandruok David nyalo bedo ang'o daktari seche moko komodho pi maber seche moko modho pi seche moko komodhi manyiso ni concentration mar lach medore kasa apart from that ber kodhi opimo lach no niwach seche mopime no to nyalo ng'eyo ni to en concentration kata ka en infection seche moko be ng'ato nyalo bedo gi infection manyiso ni infection nyalo miyo concentration bedo malo daktari lach makwar en lach machal nade nitie lach manyalo bedo gi remo mana achiel kuomgi to nitie lach maratong' kata ma deep ma iro ni seche moko en gi ochalo turungi to mano lach mobedo concentrated kabisa to nitie nyalo seche moko kata kidhi layo jok malayo kata mana e gine e cho mag pigi tido seche molayo cha to nitie buoyo moro mawuok manyiso ni nyalo bedo gi tuo mar kidney koro lach opogore to nitie lach mana ma seche moko biro ratong' ka poni dendi obedo maliet matin kata in kama environment maliet ng'eny kana mana kaka jomodak Kisumu kata Mombasa yudo ni seche moko nyalo bedo gi lit mang'eny kaso koro lach wuok manyiso ni onego bed ni modho pi mang'eny ma seche mowacho ni oneno ka gotieno to layo lach makwar onyalo dhi hospital ng'eny to lach ni onyalo bedo kod chembe mag remo koso nikech wacho ni lach bende nyalo timo remo manyiso ni en gimoro ma onego bed ni icheko matut daktari nitiere kod ote mowuok kuom Abraham openjo ni konyamo niang' mang'eny to samolayo to winjo lit niang' makelo lit ok apar ka en niang' be aparo ni onyalo bedo gi infection moro Abraham onego bed ni odhi hospital mondo ng'iye ma wach mar nyamo niang' ni to koro Abraham nyaka ang' ne werego daktari ni watiere kar thieth mar Anuria kacha ni pimonwa kacha ni biro thiedhi kotenore kod gima ichich nokele kotenore kod chenro kata tests mosetima to kapok wadhi nyime wantiere kod simb Charles hello Charles penj laktar hello machiegni penj laktar an gi shida mar nyathi matin ma ka ilayo to oywak to lach wuok mandong matin shida nyalo bedo ni en ang'o mano onyalo bedo gi gimiluongo ni blockage manyiso ni seche modhiro cha to nitie kamoro modinore ma mano ema kelo lit ywak mar nyathi en manyiso ni owinjo rem manyiso ni seche ma olayo cha owinjo rem to owuok matin manyiso ni gino kanyo dinore ng'eny gik manyalo kelo gini nitie gimiluongo ni strictures
urethral strictures gin yudo ni seche moko kanyo no yudo kata mana infection moro kata nentie lit moro kanyo ndalo mambele to ko seche makoro odwa chango to chango gimiluongo ni scar to scar ni ochala dola kata mbala mukuot madhidino mbele kanyo ero to strictures ni gin gi lit ma seche moko nyaka teri surgery mondo gole en achiel kuom gik manyalo dino lach manyalo miyo lach okuoge yo makare nikech ma ok en jaduong' madang' wawach ni prostate ne o enlarge ma en ng'at moko nyalo wacho ni samoro kelo chandruoge mopogore opogore dende omiyo nyathini ok onego bed ni ywak kuom ndalo mang'eny ting'i ka onego bed ni tero ni nyathini nyathini kata sani onego bed ni nosechopo e osiptal ka ne ber onego bed ni nyathini nitiere e osiptal wacho hinyore lach mang'eny madong' wach ko wacho ni ndong' manyiso ni gidong' mang'eny ei manyiso ni nyathini dag lach mare koro sani nyalo kata kuot osekuot kato kaka ni pimo nwacha ni onyalo dok malo to nikech chilo monego bed ni wuok e del kapod orsike e del ang' nokel chandruoge mamoko mondo mi wageng chandruoge gi nyathini mondo mi otere osiptal kata kapok watieko chenro ni kaber daktari en ang'o gini madiher mondo mi wiwa kik wil godo kotenore kod tuo mar anuria kata chandruok mar anuria wang'eyo ni en gima nyiso ni nitie sida machielo ma kaponi neno ka lach okuoge yo maber to nyaki many gima kele wakaw simu machielo kiyiena antere kod simu machielo ka halo penj laktar iwinjo gi Jackie ko ya Homa Bay machiegni Jackie koro apenjo niya kadhi malo to awinjo rem e pinya to lach wuok matin mano nyiso nang'o owuok matin ten seche modhi malo ka en e periods oseche ma en dhi paro manyiso ni en gi onyalo bedo gi infection momakore gi luongo nade gi the uterus kata dag od nyathi koro kanyo be nyalo bedo gi infection nyalo bedo gi gima luongo ni PID to PID ni ng'eny ni kuom joma mine gimakore gi urinary tract infection mano UTI so iyudo ni seche ma odhi ka en e dwe to lit moro bede e iye kata kodhi lach cha to infection moro ni dhi medore koni koro gin gik matugore ti jok ma bedo kata gi fungal infection ma seche ma gidhi dwecha eka koro fungal infection dhi tugore seche moko otugore koro maruma kama seche moko tugore baadaye mo nyalo bedo kata gi discharge marachar gang'o mabe nyalo timre nade nyalo affect kaso yudo ni ginene nerves ma supply dag lach ng'eny gi be ma yudo ni koma omakore nyaka gi od nyathi be ma supply kuonde te koro yudo ni chandruok mar koni nyalo miyo lit koni lakini gin gik ma kuom joma mine to infection komako ng'at ma dag lach to yot mondo mak dag nyathi be to iwacho ni seche ma ng'ato dhi malo ni korka githoro ga tugore ber ka en odhi ir gynecologist laktar mar joma mine mondo thiedhe maber niwach onego be nong'iyo niya ni to seche modhi dwe ni to ang'a timore dende momiyo entiere kod litni daktari kane pok wakaw simba Jackie ne wang'iyo kacha yore kata gigo mopogore opogore ma diher mondo mi wamak malong'o kotenore kod chandruok mar anuria ma kata gima ka ng'ato neno to ok onego bed nokawe yoro yiem wacho ni anuria en ranyisi to ka en ranyisi onego bed ni wang'iyo ni ang'o makele ma seche ma ineno ka in gi anuria ni ber kipimo gik mopogore opogore mondo iyud shida niwach kok yudo shida to chandruok ma kata wach kata ni kaka koro wacho kata ni diabetes kata kidney failure nyalo kelo ni shida maduong' koro ok en gima wakawe ka oyuma en gima onego bed ni waluwo thieth mare e yo makare kaponi pok yudo thieth tin gi shida makama dware ni ne daktari adwoko erokamano makende Dr. Jerry kuom kawo thuolo moya ibiro e penj laktar odiochieng' ma kawuono wago mbaka anuria mabende samoro osebedo kotimore ne ji mang'eny to samoro ng'ato koseng'eyo kata kaka iluonge ni anuria inyalo chich kode ka ponono ni ineno ka ponono ni okiolo lach maber kata okigol lach maber nyalo bedo ni gin gik moko matimore mang'eny nyaka malo nyiroke kocha to nyiroke gi bende kok ong'i maber nyalo miyo del lipuka tiende ni nyarogno ochalo engine ene mochungo chilo duto te onego bed ni ogole del ma seche malach okuogi manyiso ni chilo timore nade donge dendi ponono ni ng'ato dwa tudore kodi daktari iyudi kanye wan go hospital miluongo ni Medical Health Services Embakasi to wang' bui tidhi yudo namba wa kendo inyalo reach wa through wang' bui erokamano ahinya wach mogik miweyowa godo thiedho chon kata geng'o
ber molo dhi kajuoga. Chako chon bero lo dhi ajuoga. Gengo ber moloyo thiedho. Erokamano Dr. Jerry. Penj laktar ageno ni egi gimoro odiechieng' ma kawuono ne jogo picha mawa erokamano ahinya ne director wa Lindsay ka achiel kod producer wa Perpetual Koth erokamano ne jahera mar chenro mar penj laktar de chikiti ne dendi kichich gi gimoro kineno ka nyathi ywak ahinya kikilingi nyathino ringi nyathino nikech dende wuoyo wachiki tu seche madela timore nade seche madel wuoyo. An Ruth Otieno nyaka kendo odiechieng' machielo ngima en mwandu oriti masani.